Wacho kae ni shujaa na mokwongo en mamana mageno, Mama Siprina Ochieng', Nyarasego Kanyada, ma en miyo maratego, my prayer warrior, my mentor, puonjne makare gi tichne matek omiyo wabedo ji. Mar ariyo en babana jaduong' Philomena Ochieng' ma wuod Alego. Agoyo ne erokamano kuom bedo mager, omiyo ok abayo yo. For the 83 years mosedakie pinyni, osebedo gweth ne oganda mathoth kendo pod en very strong. I celebrate them ka gin Akoko Village, Awendo Sub County. Ruoth omedna gi ndalo. Aluotwa kanu moja enako. Dielman Jahom bende wacho ni general and wacho kanyo en ochwalo ote ma ochalo ma ng'ama dwa ni walande nono. Kata kamano mano ok wabi bedo kwasome yamo okinyi ma kawuono. Mago moko kuom ote ma Nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa okinyi ma kawuono kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Nyakwar Ramogi Ajwang', odiochieng' ma kawuono en mar dhialo thuondi. Yud thuolo makende mar dhialo thuon mari kokalo e ote ma ichwalonwa e yorewa duto te mag tudruok. Gie thuoloni adwa ni wadog achiel kachiel nyaka e alap mano ma Ithookwe Stadium mayudore e kaunti ma Kitui. Ing'isa kanyo ni jafwambo marwa Chris Owino nitiere kod moko kuom thuondi mibobed ka idhialo odiochieng' ma kawuono. Chris, kanyalo mana miyi thuolo mar mondo mi ing'iswa ni to gin thuondi mane, to odiochieng' ma kawuono midhialogi, idhialogi en mor mane ma gintiere godo kata mich ma kama gibobedo ka girwako e yo machalo nade? Chris. Erokamano Joyce, mana kiselero e yo mong'ith ne nyikwa Ramogi, odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar dhialo thuondi. Kendo wan ka Ramogi TV wabende thuondi magwa gin joneno mag Ramogi TV. To kopogore kod mano, e kaunti ma Kitui, e paw tuke ma Ithookwe Stadium, nitiere thuondi ma bende Jatend piny William Ruto dhi miyo osimbo, idhi dhialo ahinya kuom okenge ma giseketo kata kuom tije ma gisetimo e lai ma gimako mopogore e migepe mopogore opogore. Koro kawuono wach ok en mara, wach en mar thuondi ma piny Kenya dhialo odiochieng' ma kawuono. An kod moko kuom thuondi mag yawuot Luo kod nyig Luo ma bende idhi dhialo odiochieng' ma kawuono e nyasi mar Mashujaa e kaunti ma Kitui. Adhi migi thuolo mar mondo gilernwa ni to idhialogi nikech ang'o, ang'o ma gisetimo momiyo idhialogi odiochieng' ma kawuono kaka thuondi mag piny Kenya. An kod miyo moro kakae, en ong'ere e od fwambo, jopiny ong'eye. Adwaro mondo ochul machiegni mondo oler ni nyikwa Ramogi iluonge ni ng'ano to ang'o miyo idhiale odiochieng' ma kawuono. Mokwongo, puoch kod pak, then ting'is nyikwa Ramogi ni to nyingi ng'a to ang'o miyo idhiale odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Nyinga Madam Rolex Ong'ute, kendo sani koro an shujaa kata modhial Rolex Ong'ute a Homa Bay County, kendo idhiala nikech antie gi CBO miluongo ni Deshafo Integrated CBO. CBO ni osewuotho gi nyithindo matindo kod rowere kod nyithindo manyiri kod nyithindo matindo monyuol kod mine bende kuom higni mang'eny. Chakre higa mar 2012 asebedo kakonyo nyithindo kendo apuonjogi, abedo gi conference higa ka higa kendo apuonjogi kaka nyithindo onego dagi, kaka nyithindo onego dag gi jonyuol, to mosebedo ni osepowo lok kendo osetamo wang' jonyuol. Wawuotho kodgi e higa duto kaeto waterogi kuom jonyuolgi, wakonyogi kaka ginyalo dak gi janyuol maber, nikech tieng' ma kawuono osepowo lok, gichando jonyuol kendo jonyuol ok winjgi maber kendo jonyuol bok ong'e ni to gidwaro ang'o. Koro tichwa kaka Deshafo Integrated CBO, asebedo kan kaka director kendo asebedo kawuotho kod nyithindo matindo kod rowere mondo mi gidag gi ngima maber kod nyithindo manyiri bende. Kata gik matimore e kor gweng', wadhi e kor gweng' kendo wang'iyo ni to ere kaka nyathi ma nyako dak, to ere kaka mine odak, to ere kaka nyithindo matindo monyuolo nyithindo be odak kendo ginyalo dok e skul nang'o. Mano emomiyo idhiala kawuono, nikech ma asetimo chakre higa mar 2012 katimo ma, kendo an gi conference miluongo ni Gretechi Conference annual ma watimo Homa Bay, kendo kamitime en Deshafo Integrated School. Mano emomiyo idhiala kawuono, kendo agone Nyasaye erokamano kuom miya thuolono, kendo agone Rais Ruto erokamano kuom dhiala kawuono kaka ng'ama osekelo lokruok ne nyithindo, kendo osekelo lokruok ne nyithindo manyiri, kendo osekelo lokruok ne mon. Erokamano. Mano chenro maber sana, chenro mamulo ngima japiny ma kawaida, chenro mamulo jogo ma seche moko jopiny osejok kodo, jonyuol osejok kodo. Ang'o mane odonjo e chunyi momiyo iwacho ni ichako chenro mar mulo ngima jogo ma seche moko anyuola gi chal kama chunygi ojony kodgi? Ang'o mane omulo chunyi bichako chenro ma kama? Kaka japuonj, an japuonj kendo apuonjo Obera Boys. Obera Boys nitie Kanyada, nitiere Kabuoch. Koro kaka japuonj aneno kaka ka jonyuol okelo nyithindo, gima janyuol ng'isi miyo chunyi dhi mabor, kendo ineno kaka janyuol thagore gi nyathi. Koro miyo aneno ni kitambo ochop mochop e sekondari, ng'iso ni nyathini nochako kethore chon. Koro adok chien, akawe akoni kapok janyuol obiro ywakna e sekondari, adwa ni mondo achak kode piny. Koro emomiyo nachake higa 2012. Koro adwa awuotho gi nyathi mos mos mondo kik opol oko e lwet janyuol, ma janyuol koro kelo nyathi e skul ka en gi ywak, ochulo fee to en gi ywak, okelo omiyo otimone kata nyathi shopping to en gi ywak. Koro kananeno ma kaka japuonj, takoni ooyo, wadhi ane piny. Gimoro gimoro ka gimoro kipidhe maber to dongo maber, kiketo ne mbolea kotin to dongo maber. Emomiyo naamua ni kaka japuonj wachak ane keto mbolea kuom nyithindo ka gitindo, mondo kachopo e sekondari to kik janyuol ywagi. Kokelo nyathi e sekondari to en gi mor kendo en gi ilo kuom fee mochulo kendo kuom pocket money mochulo ne nyathi. Mano ema nomiyo nachako gima chalo kama chakre higa mar 2012, kendo osebedo kadhi mbele to wan kod kwe kendo wan gi mor kaka Homa Bay County. Bende sama nichako chenro ma kama higa mar 2012, bende in kod lek ni dhi chopo kamoro ma tend piny Kenya mangima dhi neno sulwe mari? Ne ok ang'eyo, ne ok ang'eyo kabisa. Kendo kata na sama ne asebedo katimo ma, natime kuom chunya kendo nadwa ni mondo ngima mar nyathi kod ngima mar janyuol obed mamor. Ne ok ang'eyo ni tend piny ne nyalo chopo mane ni adieri japuonj machalo kama kata ng'ama miyo machalo kama nitie kod chuny mar loso ngima nyathi manyako, loso ngima nyithi ji ma onge gimidwaro ni mondo ochuli kuom timo gima.